Ero kona inya kata wanya korongo jwang wingi waduto te bro bedo e od bura maduong' mamalo kapo nono ni jod bura bro bedo ka puodho nyinge mabende koro jatend piny Kenya ni osewalo. Wawere gima do tingi nya korongo jwang odiochieng' ma kawuono wingi duto te bro bedo Kamenyo County mano ma Homa Bay kaluwore koda kopo mogik mano mar jod bura ma Kasipul mosenindo Charles Ong'ondo were mabendi bro bed ka iiko e dalane odiochieng' ma kawuono. Kata bed ni ik mare dhi nyime bro bedo ka timore odiochieng' ma kawuono korom jwang. Nitiere weche mathoth mabende pod timore ahinya kaluwore koda achije mabende obila pod mako nikech naneno ka bende obila pod fuero ni mar mondo mi mak kata mana achije mamoko 5 mabende itudo koda tho mano mar Charles Ong'ondo were. Walose na kotende kod tho mano mar jaod bura mano ma Kasipul mabende odiochieng' ma kawuono bro bed ka itimone kopo mogik. Odiochieng' manyoro naneno ka ringre mare nosekow e dalane kawuok e kaunti ma Nairobi kana gitiyo koda ndege nomuol kanyo e paw ndeke mano makabunde achiel kachiel nyaka Kachiena e dalane. Recho achaka ne kodi wachaka naga chije mabende imako 5 kuomgi ibro bed ka ichopo e nyim doho odiochieng' ma kawuono. Wengine tote bende ibro bedo ka ng'iyo kapo nono ni Aroko ibro bed ka ichopo odiochieng' manyoro kinde mage no yuago reyo ni noko chopo e doho. Erokamano. Mokwongo en kuyo we awach kuyo mara ne jo Kasipul, jo Homa Bay County gi joluo duto kuom wito achiel kuom wayo mane Mheshimiwa Ong'ondo were othogono. Ok en gima ber. To kata kapok wang'iyo joma noter midhi go e kot kawuono to warango yo ma jogi omak godo mokwongo. An dagombi ok an gi experience moromo e lonya mar arita kwe gik makamago to waseneno in the recent past ka nitiere yore mang'eny ma jo Kenya oselal godo oseneg godo ing'eyo to pok waneno ka sirikal owuok oko motegno to bring to book the perpetrators kata joma notimo maundugo kata moneko. Omiyo an amor mokwongo ni wang'ni waneno ka sirikal owuok oko mapiyo ahinya mondo wang'e ni joma notimo tim marach ni ne gin jomage to bende wanyalo ng'eyo kaka oganda ni ang'o manomiyo de gidwar ni Mheshimiwa Ong'ondo were mondo wit ngimane e yo mano owite ngimane ni. Omiyo an mokwongo amor ahinya gi the action taken by the government ni jogi eki nyaka yudi a record time less than a week. Gima ng'enyne to pok otimre Kenya ka nikech waseneno kata wabunge mamoko machon mabende nosewito ngimagi e kimo machal kamae through assassination to ok nwaneno ka joma nonegi noyudi piyo kata koseyudi nyaka sama wuoyo kodi ni nitie moko kaka were ma pod wakia ni joma nonege ne gin jomage to nonege nang'o. Omiyo en mokwongo en morna ni sirikal okaw okang' mamalo mondo nenia kwe obetie kendo giwuok oko mar yudo ng'ata madibedie ni was connected with this killing. Omiyo en gima ber to en kwayo mara bende ni seche ma gik makamago timre kata ng'ato kaka Aroko ma is an aspirant within Kasipul wadwaro ni kwe mondo bedie. Kiko kata miwacho bende onono tawacho ang'o kimo masani manyalo kelo kwe. Ineno ka kata kowuoyo to implicate ng'ato kaka Governor Nyawang'aya gini gi jok madware ni mondo he's behind bars. But onego penjre ni ang'o momiyo of all the aspirants Aroko emimanyo. Ineno ang'o madibedie tam happy ni en bendo sewuok oko mondo o clear nyinge kaka dhano. En mana kwayo nani supporters mage mondo be tolerant gi jo piny duto mondo kwe obedie especially seche ma iko Ong'ondo were to en gima lit ahinya ni ng'amonego bed ni kelo jomonego bed ni kelo konye mondo o protect e joma are being implicated in the whole process. Bende kulo kotende koda kwe bende nore koda mana ka sirikand county ma Homa Bay bende nosegolo nyaka oboke ka bende gikwayo oganda ma bende biro bedo ka yuoro e ik mano mar Ong'ondo were mar mondo mi oland kwe. Ndugu karwaki etwa kang'eni weche magarita bendi winjo ka DC mano kotende kod kata mana kaka jok achije mosebed ka imako nyaka sani wang'eni kwan achije mosemaki gin 10. Aneno kanyo ka bende pod iseyo kata mana isundo bila mar mondo mi omak derepe bodyguard kanyakla kod jirande mantiere gwenge mag Kachiena e county mano ma Homa Bay.
ing'ene kaka wan joma timo nonro to pod wanyalo wacho nunu mago pod onge gimoro matin maka pod gin sampling ting'enu ni muricho nikech un kawe polis mondo tim tije to ube udwa guide polis nikech nyinge koro solwa maloma koro polis moko ga moka iwinja koro sache maka wang polis we ng'ato to uweno ichama soya ka gimoro bela ni otimre kaka tho manyoka poyane nikech okine ka ing'ene ka kori penjo na ber na grecho magi jo siasa to sami penjo ma o involve the category of professionalism to wan tie kaka wakawe iwinja nikech wan warango contributory effect to warango the game of possible to warango the action kori ing'ene gigi opogore ka jo siasa nene iwinja kori ing'ene kirango the whole thing enanan chike mane waketo na kikan ng'ato mang'eny otere i court lakini gisani aka police pod timo patch up gima need bed ng'at ma need bed no ng'eyo nitie ng'ama nyalo walo kaka of late siasa ma Kenya jo walo ng'eny ma ng'ato nyalo chung kendo siasa rachi luo kama sami walo migori ng'ato maduong' no tiwe ni ng'ama thuon to ka koro sama ni dwar thuondi ke jogi ne gin besewa some of these people are even older than us to samane wadwaro gi samane lweny ni tima proper they were not there samane wachomre go moi Kenya gae they were not there to sani kane piny osoyawre tinda ka giger gi chal mach ma ka giwuoyo tiwe ni piny orumo iwinja sani be meke nyalo siemo ng'ato ni kawuono abiro na omo wiyi iwinja koro gima osokethonwa to madadwa na wuoyi nikech jodalawa gima osokethonwa en ni wan ok wasorango kaka jomatindo bedo engaged binwang'o ni kuonde manitie lwenje mang'eny gi jowa ng'enyie kabisa nikech ok wadich iwinja koro gini monego leadership marwa non an gima osetimore mwalo manyalo wacho one, I'm glad that the governor toned down the language was wrong iwinja gimoko timore mapok ing'eyo tidwaro jomong'eyo kata jomosomo tiluongo gi tiendi tiwacho ni gini notimore what are you thinking joka bro advice accordingly. Number 2, nitie gimoro kae miwacho no Ong'ondo were neno report ni jomoko dwa nege fine what did you do after reporting iwinja to no report your money nobody knows no go see him no they to cannot they for now kapoka leadership ma jomanya loso liani kada family ni begi so doki police station mano orie mano Ong'ondo were ondike the report begi nwango ni which officer was allocated to officer no not mango from there you would know where the lapse no betie. The other thing and about the bodyguard kesani mina no magi to koro ginena covering the scene manyalo gola negative result or a correct result to gimaduong' ma ji onda adoweyo sani kesa muwuoyo mang'eny belagi nikech kanya neno kaka anja wuoyo to from where I sit podi kabedo convinced ni nitie ng'ama ne dibed nogo bunde man kacha. The only thing mwanwang'o en bundu tiyo boots ma police onwang' uniform ma police wachere ntie omenda bende onwang' but gimipe omenda to kinyal kelo question because until and when ong'eno omenda no ng'ano timo ang'o in business iwinja an ing'en gik miwacho tabal yo kaero ing'en when it comes to professionalism we put science on the table koro gima duong' ma police nyenego bed ni wacho nwa nyoro nyone obeni sama nyogolo that announcement wacho ng'ani wanwang'o this kind of money to tich motiyo en ma guma he cannot make this kind of money you understand koro akinwang'o ni en pesa mare wanwang'o no so trade go pesa for even a period of dweche auchiel ma ok rom siling 1,600 gi wiye manwang'o you know you want to tie up evidence 2 nyaka nyegi bin wag character ma jogi to kakoro uniform ma police nyalo tiyo kata na boot any item ma police no onwang' ni gino no tiyo kanyo and that's why I'm saying one thing
And whether is a lawyer, I can yes or don't you chunye no nge bonde kai. Nyenji, I Kenya kai, MCA donjo ne e. Mamusara mokongo chamo, pesa mokongo no angelo, pira mi achel wi, en musara mokongo iron. So the first thing modi kongo dware no bonde. Koro dwa geritango bonde. Iwinja, to ochako kao nyaka ntino mai tiendego. Nike gimadho kongo go CPD, police matindo ndogo. Gimege bonde. You understand? Bonde are never monitored. Kenya won. Police, they go bonde nyakiot. Gimone go kongo team, kidwa nwang this case well. To kongo nwang ndrisasadi, manomi station me. Nike kopo nga chen police. Then it calls back to our recruitment. And that's why we are saying, police koro we keta na dire ngarenge stadium, ti wachon funga macho, si yu ango, te yero. Kara koro jiyo nego apply, buwa kungo rangi even your details. Mondo ji relatives, or interfere against employment, maji. We have a problem. Koro kibiri wach mamuelo kucha, gimwanya lo kwayo. Gesani. The matter police also count. They will have their day. Koro county government dwaro no konygi to gidwaro na yuwi maybe your check to bedo kacha. Nyane no kaka Loma nyeni postmortem. Gimo kangeyo no nyo observe rules mag postmortem because you should have known how onyalo ngeyo kata ka gine koro nyalo share the information koso the information to expert analyze. You understand? Gimangeyo no bunde manongo ngano tibro nwang. Nose nwange hudiche manyoro hugai mano marubila Douglas Kanja nocho ni $1 mabende ichich ndino negodo were nose nwang kendo ichich ni notimo bende maundu cho ni $1 na notimo maundu nyake gwenge maga osetimo maundu nyake gwenge mag Nairobi kanyakla koda Kiambu donga ka mona yo matin no ka director mara nyisa no ka mona yo matin waduogo da mathoth angeni nduki ntiere gi wach weda kanyakla kod recho bunu ntiere gi wach kotende koda mano. On Citizen Duka. Get spinach for just 29 shillings, down from 38 shillings, and 1 kg of tomatoes at 79 shillings, down from 89 shillings. Simply dial *487*5#. Choose your fresh picks and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Mondo mi ikungo menda e yo mayot kendo yo mowinjore onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Step into history and uncover the wonders of Egypt with View Travel in 2025. Starting from $1,467 per person sharing, enjoy 4-night full board stay, Nile cruise dinner in Cairo, explore Alexandria, Kite Bay Citadel, Library and Farouk Palace, marvel at the Giza Pyramids and Great Sphinx, visit the legendary Suez Canal, indulge in 5-star lunch and dinner experiences. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. You wanna feel the vibe. Ngeso ka ngeso, wakelo ni gik mamit makelo mor. Rogo mar nyithindo kae, wakelo ni talanta. Loso gi lwedo, wapuonji tedo be, gi moko mamit. Rogo mar nyithindo, ngeso saa 3 mar okinyi, mana e Ramogi TV. We're not any smarter than other people to be in the offices that we hold. So I think this accolades, this recognitions, these titles get us in rooms. What do we use that opportunity for?
my best money decision is I invest every month. And I like to tell young people, it's not the fun that ends. Trust me, the fun does not end. It's even there for me at this age, and I'm sure in another 20 years, life will still be fun. It's the money. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Ne korongo jongo duwo kende okang' mar 2 dakika 38 tok saa 1 mar okinyi. Pod ono tho mano mar Charles Ong'ondo Were motelo ne ik mare odiochieng' ma kawuono. Ang'e okang' mokwongo waselose e weche mopogore opogore. Musdola mabende noyudi mabende koro Douglas Kanja Ugai mar obila wacho ni noyudi goda chich mabende iseo koda nek mano mar Charles Ong'ondo Were. Wachore ni en pistol mabende osetim godo maundu nyaka e county mano ma Nairobi kanyakla kod county mano mar Kiambu. Wacho ni mano kaluwore koda nonro mano mar ballistic gi dho ngere. Bende wedin bidaro ketwaka nyaka luwore koda nonro mabende timo achije mabende imako. Seyo bende nitiere gi kaka jotelo bende yiero bodyguards maggi e kin mamoko. Erokamano mokwongo adwa wacho ne nyikwa Ramogi ni sasa ma ya siasa morotho to bedo pressure, especially pressure makoro jomoko biro broad-based government onege all this thing porojo miwinjo leaders moko wacho Muhammad Bey gima gino timo momiyo ketho investigation en oketo pressure kuom serikal to keto pressure kuom police koro chuno police to assuage the public. Result en ya giringo pio to gimako ji mondo giwach ni watu iko ndani ka ji osedhi to ka koro yalo biro tiyudo ni ne gimako too many people. Sani e japara too many makikete kot kato koro ka loyo biro lawyer mabiro chambwa wach to weche te anyalo paro kana represent joma ne unego Mugabe Beri nan mana represent gi Ok ni waneko. Jomewajo no nego Mugabe I represent. That's the correct language. Ero and I represent dire moro ne police onegi Uhuru Park. Sirikal no dio mako ya wi plade gari oni NDPUs gimako te magitere ko die nwayalo maka ko biro tiyudo ka gigajo wach. So gini dwaro ne investigation system systematically. Koyo suspect, nti suspects ni makitere court. Nti suspects mitiyogo kaka joneno. Okiterji te court. Kan mana chulo to ndokuto na udhi ogo lisasi. Tiyiero ne ere ng'ama dwa tero. Kae to ng'ata achiel biro wacho ne an mana go lisasi to Tom. Weda manoti manade ema no chula. Mane gine to sane kaka giketo koko mino ka wangagere ywak makoro gine koro chuno serikal mako jite makja siasa mak macha ka koro wacho gi court to it becomes complicated. Ineno kata na bonde mutigo no mi wacho no tigo no bonde nyaka bet mondo o succeed the court nyaka tere for testing, scientific testing. Ma ka koro yalo tikelo certificate banyisi nyaka tere for fingerprinting. Fingerprints mag Tom Doku yamanenika. So wawe uru keto pressure mang'eny mang miyo serikal kun utasema mbele. Kuro kidhi mbele kata police no kipendo mato ne mako nango. They have no idea. Mato ne mako nango. Aroko ne tu mako nango. Nyaka ana neno ni nek mar Mujumbe. Ka gimako ji mang'eny, gimako prime suspects, the main perpetrators. Ka gimako mang'eny to kata ji adi ang'wen. To jomoko ma peripheral to gitiyogo kaka witnesses. Nona to jogo biro bedo released. Kwa jo siasa ageno ni Madam Rachel ang'eyo ni biro bedo Mjumbe. Amen. To kikibed ne kopo ni wach maracho temo you live long. Amen. To jo mitongi bende biro tongu utaka hano tongo wanga wawidi mnagikue gi Yesu ana hapo bera ana jaseme to wan gi meche miwa Dr. James Wamburanyi Kar
pok wawinje ng'amotong' to osiepwa makoro nindo ne odhi gi kwe kendo Nyasaye obed kode to trail mabende weyo ma joma ywak ok ber omiyo joge musiko magodho ji kaka Mheshimiwa Wanga Madam Terimos some of this men Nyasaye mung'egi kineno kia nyako motegno marie kain kama olal mero pok oyudi nyaka sani watere kata mana motive mar madan wawe uringe ne en sirikal en ginyalo ng'iyo to yudo ka en gima duong' ma is notice so Nyasaye oriti joka were oriti nyithindego aneno ka nyithindo maber gi family Nyasaye oritigi to maduong' giyud Yesu gika ajabu en monyalo tarruok kodgi en be monyalo ng'ado ne gimiluongo ni generational curses joma notong'wa rem gi ochwirga Nyasaye Yesu ajabu ema nyalo geng'o nyithindogo nona to tek Tibingini pende pod mienja ahinya nyaka luwore koda jo arita mabende chiwo arita ne mijumbe kata mana jo od bura ma pacho ka no neno kanyo ka speaker mano mar od bura mar National Assembly mano speaker mar od bura mar National Assembly no wacha yanga ni mar mondo mi jo tingdai bodyguards mago mag waheshimiwa mar mondo mi ochako timnegi nonro makare kiwinjo kata magi nam Moses Wetangula wacho recho nikech kata mana bende iseo bende bodyguards bago magwere kaluwore koda nik mare ngentie gima jalonye weche mag telo mag arita owacho to gima wakili be wacho to allow me to differ a little bit ni owacho ni especially nduku wacho ni jomotergi okawgi akawa mabe whether is concurring ni jogi onego gikaw ji matis tiyudo ka seche ma owachnwa ni they did forensic investigations magiyudo ni ng'ani emo magi gini to nitie kaka joma nokwong maka be wuoye wechegi emo mimako jomoko to chalo ka gima wacho ni jotendgi okia gima gitimo ineno nduku chalo ka gima wacho ni jogi okong'e gima gitimo to magi jotende matine ni nitiere pogruok e kimo kaka onego gitim kata investigation according to him so allow me to differ ni okayie ni jogi ni makamaka baramach ni oyudi ka iwuotho gi ng'ani in koro bibi nikech kata ne nitiere CCTV footage mane ging'iyo ma wacho ni jogi ne ni kae sama kama emo mikelo gi machiegni to nuwacho ang'o to nutim ang'o kapok ng'ato lal nikech ahinya nyabo waseneno kata kosetim gigi to ng'ato seneno like footage kamano to wacho ni dong' macha ne an koro ng'ano ringo omiyo gima weda wacho ni onge tiende kelo gi mang'eny ka ng'ani oringo molal chuth to ponono ni ente mano neko tibo yude nade kara koro miyo seche mokelgi kama my advice probably would be ni seche moketgi kamano kigedgi kamoro achiel makoro gitimango gikawo pachgi gi align ni koro wadhi wariamb kama to tergi kuonde mopogre opogre mondo ka ng'idwaro ng'ato to biro gi pache maler ni achopo kaka karecho to gima nanyiso uchien chacha ema pod anuoyo ni ane mano miya siling 1,800 cha to nachiwo 80,000 down deposit mondo gima kama otimre nadi otimre to kaduoge penjo mipenjo ni joma rito jotendwa ng'enyne ok ang'e ahinya to ng'enyne tiyudo ni gine magiyiero giwegi kana nono ka penjo ndata dhi yudo mara kanye kana ng'e nadhi chopo e od bura mabondo to onyisa ni oyo mama neno ka ji osechako biro ni mama kidonjo to ang'i giera monda timi nade abed na riti matiene ni ng'ato ka ng'ato yiero ng'ate mochunye dwaro andiko ni adwaro ng'ane kata ochiwo nying mwadone ni ber ne manyalo time nade manyalo rite to my speaks to one thing and this is now to leadership which is now my area ojoko wacho ni elony mari koro ineno ka seche ma idagi ng'ato kata mana jatiji me ot kakirite emang'o mi udagi kwe kata ng'emi ousi kimo ma dipo ni jok manobet godo usegi ni idagi jogi nang'o tiritogi nade mondo gimoro kata kiwacho to bedo mana ni secret e gari kamu wache ni madichiedh ni kowinjo ni jatenda idwa negi tene ng'at mabiro mokwongo nyisi ni anyara wila aneno ka jomoko pango njama moro ewi
Omiyo jotendu onego bed ni gineno ni to joma giwuotho go pile gi to gidak kod ginadi to kichich ni ng'atni to koro ok dwa dhi koda maber kata isewinjo gimoro kine ka kawuono kata ka jatiji minikot iore tineno kochalo ka gima en nyieki Nyise ni koro mama ni ang'ia dhot nikech ka to kodhi bet mon ariyo ineno omiyo kata jowagi chuowagi jotendwa ma especially men kik ubed ni un jotela rie gari achiel ni ng'at mane riti ni koro kinyiso ni bwana adwa twende makoro chiki kitimo kama kineno ka nitie kaka ok uwinjru maber release ng'ano kapok iwito ngimani kimo mong'ondo wero weteni to ahinya en ni idak gi ji nang'o mang'o mi ng'ato nobed niya athoni kaka noduor thone baba ma ji te wacho niya oyo duoro yie thone baba to in ma ng'ami kawo ngimani kete lwete tene mousi kimo mi nene koro mwaneno ni machalo ka gima nikech adiera makende pod kata gi rieko na matin kakirito dhano ane makigoya tiseweya manindo piny tiloko toki tadhi rango kidi mondo agogo toki to mae to joma nigi bunde kae kata kia ka seche mitiyo gi bunde ang'o mamoni wacho ni koro joko loko toki wewa wuondra kata natim ang'o aba lawo gi matin kata mana gitienda omiyo it speaks to kak relationship mar jatelo monindo sorry to say gi joma ne rite gi driver mare be kaponi footage ka gin adiera ni onenia ni driver cha bende norado gi jogi kaki wachono jarit ne be norado gi jogi kaka ni wachono wacho ni simu moro bende ogore kodgi matiende ni okirit jomi dag homotimre nade maber ema ang'o chiedhni kar nyarawilo wacho ni weda nitie tich moro koni to ringo weyi Sharon ang'o bira mondo timre nade mondo oyud kony omiyo en a lesson to our leaders gine kaka gidagi ji kigibed maluor kaka sani luoro sebete ni winjo kata ka SG maro wacho ni kata an bende koro ngimana nyalo be ni nitie joma pango nadi kidak gi ji motimre nadi maber omiyo gine kaka gidak gi jopiny gine kaka gidak gi joma ritogi kata gi joma giketo niya close allies magi bende makile penjo kata mnanduko bende paro ni ber mana ginero mabende Moses Wetangula speaker mar bura mar National Assembly na wacho mar mondo mi bodyguards mag mijumbegi mar mondo mi otimnegi fresh vetting to ka mijumbe yiero bodyguard iyiero ikarone yo machal nade nikech jopiny bende degom kata mana winjo mar ni ka bodyguard iyiero to bodyguard nek bende tiyo gi jatende e yo machal nade ing'eyo wawuoyoga from what concepts ing'eyo an gima ji wacho mang'eny yok ang'eyo nikech Kenya noyudo independence chon malich bodyguards gin gik manyo biro nyoro all along ministers ema niritoga there was sanity in the country iwinja Madam Rachel ing'en magi wan maluongo ni collection kata inquiries gik mineno kagi nikech driver some good investigator will ask the driver nyochi receive ga sim on behalf of mheshimiwa to bro yie ikentie communications ma ng'ata ng'ato dwaro we data ne ed mare to go na sime I don't know his intention. Please, why you much when it comes to professionalism, this is totally out of order. We will give you bed narrowed bunya kanwang. Ekibrongene was there the back story. The back story madunka. Koro gimone go alami any investigators ma okete no luwo gini. O manage gini with the gik magen wangogi to gi connect to back story. Gimaduonka any intention. Was it planned? Was it accidental? Iwinja. And that's why iwinjo kwa wacho njo mapodi kao ka. Nyo podo kukao time mar IG. Nikeche gimina no mwa wacho ni wangisi nkeche. Like what Ambrose wacho kaendi. Dingene ne witness on dik gimanogo lo joka and then witness non dik statement. In a language more ko understand. Iwinja to ne police mako geji to teru ji to nikichinge ni TV ni neno ji koro kaka nende warengo nike ne wane pap na nani kai kori mako ji no ndio huyu na vile wanapiga hii mwanaume mangama no konyo ji mang'eny ne lo mombo wade
nikech Lumumba nosodhi jela alia kano make Lugari. Koro wacho ni jin bwana, kiki yedhi identification parade. Nikiki the identification parade, tidhi bedo fixed. Nike police kadwan mondo fulfill tijigi. Koro kidwa fix weda, to wedo chunga mochung'ie no, tingiso witness chan. Number 3. Ina nisi amna lwero kama. Koro ngacha kubiro pinpoint ngano weda. You understand? So this is what we are saying. Sama ji keto pressure mang'eny. Ting'eni gino nobiro nango. Moi no wuoyo Nyeri, no dhi pass out. Gini notimore on Thursday. To Friday nen pass out. To Moi wacho ni, Kenya mimi naona inaenda kuwa ungovernable. Wanasema no election, no reforms. Igo jambo. By saa abiriyo iwang'e. Moi wuoyo saa auchiel gunu to saa abiriyo iwang'e. 18 Luos were in Kilimani. Young people. Omiyo gimina no wawacho ni incident nyotimore. And as we are saying, an accidental no family ne lose at a younger age. Kata sama nye family ne dware. Manu wa yie kendo wagoyo mos. But gisani, kwa dwaro mundu gini o the maber for future. To we mundu timu nondro maber mundu wabende nikech nitie koro criminals wegi. Mabende are studying. Into bejogi nyalo yuda. Kumwomre ni crime will still go on. Maine no kanondro koro mwomre okodi makare. Ineno ka josiasa dwa donje makoren en death ma ji ong'eyo ng'ane mokose ng'ane motemena. No. Mano kata na uma bebro ketho go politics. To kinyo kata mna kaka jopiny bende loso nikech mna ko pogre gi josiasa jopiny bende. Kama jopiny wuone mi winjo ka weda wacho backstory. Ng'ani bende ne nitie jok mane be nokalore go otongo ng'ane. Sama igok na minwa ka gimoro timi, I would not care. I would say mano Nyasaye mochuli. So what we are saying, gima commissioner, gima inspector general wachi, wasoma koji pod watimo nonro will come up with the real suspects. To wacho joting ndai tide wacha Ong'ondo. Joting ndai ing'ena na bedo PA for a longer time marorengo. Gik muwacho na sijui no bonde yane kaneno. Tuwane mano waringo diere mane this country was at risk. Iwinja. Menyano wango kago kinyi Moi kaga chiema bongo go sim. Moi di loka. To rengo nenda kia na wachango I parliament. Moi go abongo go na sim no unkanye. Nike diere no mobile beneti no rengo raela. Jomatin yo honorable Raila, Jomatin manen go mobile. So go simba not within 1 minute. I will go on the other line, get your one another line magikia. I will go on the other line and you send doing a bungo money. Kaini bunge can you wogi? I need send now open and what him and you send on him talk mwite or any other car. Chieng no ginwango, but go key is a paga your negini hot. Iwinja. So, gimaduong majio negorang kai wadwa konyo Kenya is to first of all establish nutho mawere ni uwoki yo mane. Then wabro ng'eyo whether waso bedo grog population. Gin idol. Gina jomaricho. Kora kwa ng'e how to deal with the problem for the future. Kwani mjumbe ni ngamalicha mjumbe ni okay, no bedo tiyo. In fact, wajumbe masani begina jomar looking for employment. They are not established people. You understand? They are also looking for employment. Even okakethi anawacha deal. Wajumbe masani are also part of employment service. They are not like honorable the way the other guys were used to be. So the truth of the matter is, en manane rango gini in the prospect of a good society. Lakini Sharon kapokitiko wayapenja rera nduku ni bendo nyalo yie ni ndalo Moi gisani lony mang'eny osebetie. Omiyo ndalo mane ntie ni dhi choko ganda ni unemo nenu siem ng'ane mani neno. Sani okiluogi kata ni siem ng'ama ni neno. Gigi ntie CCTV waneno. Jomoko bene ntie mtoka mane chal kama emano kalo kama. Iwinjo kataka owacho ni
ni onego ji aweya police otim gima gitimo. Mane en adiera. To seche moketi ofisi ni ti, onego ibed ni winjo koko mani oko koso in itimo tiji kaking'e. Omiyo seche magidok e offices mag-gi, nduku une offices mag tayo oganda e yo maler. Unenia upuonjo jogu goeko kako nego gitim, mok gichiko itgi niya Recho dwa ni Sharon ema nyaka maki, or Sharon be dwaro ni Recho ema nyaka maki. Omiyo kinyiso joneno wani oyo gik mwatimogi gin gik mok dhi konyo wa ahinya, lony nitie emomiyo jogo yud piyo. Kok en lony ni simo itrail, ndalo cha ne dial or dhi chung jomage mano chung kanye, mane uneno ochung but city clock, emidhi mak jomane ni e pap kanyo. Kata sani mondi dhi nyisa isa jo nonro kaka uni, mondi miwa picha mane ni kama ne moi ne nitiere no, ekidhi kwanji. Sani ji mane ni kanyo ready, the circulation is all over. Omiyo yeni lony bende nitie, majo ugodo tiyo godo, mondo gini otim nadi, onon mapiyo, mondo wachni put to rest, kendo kata joma undu mamoko mapod chiko itgi ni wadwa nani wecho dhi kanye, onego bedni gin joma luor, nikech the trail is kama na inya Recho, nikech bende ngeni saa 2 ero hao, wachiegni tieko twak maro, nego bedni watieke saa 2, kata kamano odiochieng' makawuono, wang'eni iiko mjumbe, mano Charles Ong'ondo were e dalane. E kinde miike bende wakili, ang'eni nitiere achije mosemaki, mago mohewa par, to bende nitiere person of interest ka, mano Philip Aroko. Babende japiny wacho niya, nitiere achich, nitiere person of interest ka, to bende nitiere achije abich mabedi brobed ka ichopo e doho odiochieng' makawuono. Gigeno mari e kinde mabende kori brobed ka iiko Ong'ondo odiochieng' makawuono. Debed mani gi wachni mogik. Erokamano. Ineno pressure miwinje wacho. Emomiyo giringo nwa ter ng'ani e court. Murder of that kind of level, investigations poko rumo, testing poko tim, DNA sampling has not been done. Testing bunde giganga, all those things, but nikech siasa ma koro jomoko chwako, kuro chuno serikal niya makuru ji oteri court. Awajo ni kimako ji 10, aloso kaka lawyer, kakuru police okelogi, wabiro rundogi, mine ka ng'ama notimo gimoro wuok dhi. Emomiyo ka ji wacho ni wakinde jomiriambo ang'o, nikech koro penji miyud ka in confused, kae to kata ng'ama timo makosa dhi. Kamiyale maber ing'eyo tipo ni ng'ano negi, to wadwa kawo ji 4 kata 5 ema wadwa tweyo. Jang'wen ge nyaka joma ne gitimo owe mobedo ja Saidi, joma ne gitimo gogo. Kawa neko ge nduku tikoni weda modwa tweyo, nduku ini dhi kelo Saidi. Koro nduku mawacho ni yawa an to weda noluonga mogo na simo mokona na dwar ne ng'ane gere Kiambu jogo bunde motegno. Iwacho ma to kwacho ichoko nduku to achoko to gintie gimiluongo ni the right to silence. Koro waduto te waling, koro jo speculators ema chiwo Saidi. Iwinjo wacho. And mano na koni na represent joma ne unego Mugabe weri. As a lawyer in gi material, lakini ka ng'ato biro ni penje to lwari, chake penj ng'acho lwari. But kaka dhano ti penj ya joga not mumi, police not makosa manade. Gima nyalo wacho ni kata mne yiero bodyguards. Muma wacho ni the heart of man is inclined to evil. Inyalo yiero mi yier. To kinyo lokore. Samo lokore oking'eyo. Ng'ama rito ji ultimate iluongo ni Yesu Kristo. Kata mana samari warusa, ng'eyo ne samari warus muwuotho bang'e ji nie divorce court. The heart of man is inclined to yiero bodyguards. Wageno ni bodyguards ma wan gogi. Nyasaye odonje chunygi. Kineno karachi ni tia. Kineno ko ingi tidhi. Gimon ni bedi duo kati ni bedi andhoga. Ok ber. Kata kamano ok nyal blame mheshimiwa ni no yiero the wrong bodyguards, ok nyal yiero other leaders. Gini bende samo chopo. Nyasaye madita ng'o? Ng'ato. Wawe ugo siasa joma kawuono ikeliel kikugo siasa maga tuwe. Kuro police experts in investigation ni neno miyo ka governor wanga kuro expert mangi hey you are a leader, be careful. Ero kama na Recho geno mari kini mabedi ko mjumbe Ong'ondo wero odiochieng' makawuono gibed ang'o? Ana ang'eyo ni nitie caliber mag leaders mopogre. To gima wakwayogi en mana ne giwach weche magero oganda, makelo kwe, ok madhi kelo pogruok.
ne giwacho ni ji odhi kacha mondo yuago Ong'ondo Were nowacho gi dhoge ni an chieng' moro katho ka ng'ama nong'e nodhi tho machiegni ni watu wakuje kwa fujo, lakini watu wasilete siasa na kelele kwa nini yake, kwa matanga yake. Koro miyo wamiye respect wish ne cha bende ni ji odhi adhiya mang'eny kaka nodwaro, lakini kwe mondo bedi. Lakini wach maduong'e mogik ahinya madagomb wacho ne oganda wa Maluo sana gik mwaneno tungni mwatino ok wanegi mana Homa Bay kende, ma en mana sample achiel ni koro jatelo notho. Nyocha kitimo primary mag ODM kae ni neno ko to lwet ng'ato kanya ndhiwa. Ana wuon ng'ama ne rita bodyguard mara nyu nego bondo wa. Omiyo tulo mag joluo ma koro ikawo politics kaka ne Nduku wacho ni it's a profession. Tonge gima ber mabe gini konyi godo. Ni wacho ni every month ichuli timi mana tokens 500 shillings 1,000 ni kaongi mangato nikech you differ on principle, you differ ni support Nduku kata ni support Weda kata ni support Nyarawila. Koro ni gino lit ni ahinya ni Sharon support Nyarawila, koro Sharon nyaka negi. Omiyo gima jotend onego time maduong' ahinya ni gikel kwe. Kik waket politics en gir tho ni koko yiero Nyarawila to koro unu tho athoya. Koko yiera to kara jomoke dwara gi jogi onegi. Oyo waketuru ni oseyieri njatelo, ere kaka iriwo oganda, ere kaka wakelo kwe mondo jowa bende one ber telo, nikech seche ma ugoru matekni onge kaka ubokelo development kama onge security. Ero kama na Nyanduku kwatigo ing'eyo speaker nyo wuoyo to speak wuoyo as an ordinary person or a lawyer to speak wuoyo as a professional. Nige gimonego speaker team en go committee mar security monego orno wach to wach ni member na nyocho tho dwarure ni inspector general opim nuane level ma crime ma this country ochopo kanye. Koro from there ekibro ng'eni classification mar wajumbe miritogi gidwaro VIP training kosi nyaka police mana ma nyalo dhi riembra gi jakong'i kor gwen kucha ke gibe ginie ka iwinja. Kora kibro ng'e ni selection mar jomarito ji akanye. That's why nyochi neno ka Constitution 2010 no biro an idea ni kakirito president kakirito deputy president. Iwinja. Mago areas ma can only go after evaluation and meetings bugitero yuakagi waberi leaders ma leaders. Number hiyo ma Recho wacho. Recho, when it an incident nyalo timore, but kokoro biro kamidware responsibility of a professionalism over something. Todwaro rules ma govern the process. Kenyans are disciplined. Mananya kwa winjiri. Gini kanya osotimare. Govern a leader ma county. Nyo wacho jothurgine now ginto osotimare agoyo mos. Nambareo wasochiwo report one of the agencies concerned. We are going to make a follow up. Aboro addressu bange kajoko golo their report. Whether bear or a raj, that is now leadership. Iwinja. Koro magi kwa nyalo timo nikech Kenya niene na marwa. Kikwa mi thuolo no jo maricho mondo oyombi kendo wadwa chako ywa kineno kiwacho ni ng'ama nonego uko wakia, ng'ama nonego mboya wakia, ng'ama nonego JM wakia. Why are we giving jo maricho time to grow bigger? Anyisi ni investigation when the real person mawedi winjo kawacho ni kan kech gini onego bed narod kapono as jasiasa moro nchagore go Ong'ondo Were ma ene mo plan gino ngeche nene the plana to no bedo go nga jo magma no drone the plan jogo nitie ka no they do ngama no they do the executors jogo nitie ka ngama no dwaro the arms weapon manotigo en mare en mar ng'ama chielo to no nyiewe kanye. Koro evidence bedo narrowed
minuango the main culprit. Koro from there, ekibro ng'e kata parliament nyalo dhi luongo bura. To penjo to ang'o mi un go bunde moko ma okwa sanction bwa nyiewo go pesa wa Kenya ka. That is when a credible result will come out. Emane mo mi wakwa no subiri to bedi. Ero kama na ina to geno mari mana e bwanyere Friday ka odiche baka wuono iko mjumbe Charles Ong'ondo were. Mar Geno mari nikitwa ngini jotelo nitiere Homa Bay. To kaso wuoyo na dwaro ni. To kaso ma Homa Bay bende no selando ni olanda kuye. Adwaro ni gima gitim. Weda bendo eko governor enya. Governor nyalo wuoyi wi mrema no ywak. Macha ng'ama mama ka ywak nyalo wacho weche moko. To so weyo. She has never talked chakri chiencha. Oso linko wuoyo. Koro gima kwae ni kawuono o take charge. Nikech kata Kaluma gino no wanda ikana minana na aka backseat. Kech Kaluma as a lawyer mabende nyodhi atenya ka postmortem. Kaluma ne wuoyo to ywak. Nyen mano gima very dangerous. Kar mondo ng'is ji gimoro ma ochung' motegno to en mo ywako medo gino. Anyalo paro kane gibiri sel gin ka jwang ka jin piny kacha. To gine ma ge ywak to wato koro ji chiko kamiti to gibe ge ywak. Koro ento karanga mabro wero ji. Koro ing'e the truth of the matter is ni kawuono bedo no lith to lith. But governor udhi tone ji down o wachi ne en kaka governor en capable. Kai investigation yokode maber podo nyalo dwaro other experts mondo konjo Homa Bay. Ero kama na enya semo ngado kata kama na gunu ero kama nyenya wakili Ambrose Weda Recho homulo kanyakla kod Tom Nduku kumbire tu akukiny makawuono. Nyakorongo juanga nyasi mano mar iko Ong'ondo were wabro bedo kwaluoni achiel kachiel nyasi mabendi bro bedo kitimo kachieni dalane mantiere gwenge ma Kasipul e county ma Homa Bay. Bende kopogore gi mano odiche baka wude county ma Nairobi bende chakre sangwen e kanisa mar All Saints Cathedral bende ntiere ordination mano mar Bishop Francis Omo en consecration. Chancellor madetu. Ero se nyisa kanyo kanisa. Gime kene weda be in tuna wachi inja dolo kosi my pastor mara e kanisa. My pastor mane. Reverend Canon Ambrose Otieno Weda. My pastor Reverend Canon himself. Ero kama na enya wewe wege kanyo. Kwa koronga juanga kama ching teach a beach. Bangma wantere gi chenro mano mar ng'ejo thumbewa chenro mar ng'ejo thumbewa kiny maka wuono Solomon Atito odayo dho wuod Phoebe akayo matin. Kar chakruok wach ne nitie. Wach ne nigi Nyasaye kendo wach ne en Nyasaye. Jumapil e chenro majiwo yieni, chenro maketo chunyi machiegni gi Nyasaye. Juma ka juma wakeloni wach man gi teko, wach makelo geno. Ma oken shoya, ma en kanisa, mae wach Nyasaye. Ka wariwore kachiel kod jotich Nyasaye mamoko mochiwore, mowal kendo mogwedhi. Okodeo hiki kit chwech kata kanisa ni. Injili kalo. Kokelni kod an jatich Nyasaye Ben Otiende. An Roda nyar kokitmo. An Ken the DJ. Wan kai nikech injili mitnwa. Wan ka nikech herane mosiko. Wan ka nikech in. Injili kalo mane Ramogi TV. Penj laktar kokale Ramogi TV ngima en mwandu iluonga ni Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kod odiechieng. La bengele. Apenji, mane ting misebedo kiting kendi ngata chiel kama mokipim na kata.